Yes, Nyakuramogi. Kaka pile mailuongo ni LTN Luo Trending Nation. Wabiro kaendi pile ka pile wakelo ni gik manyien mopogore opogore, jok manyien mopogore opogore, to gi gik mamito migombo winjo. Maendi is the Luo, the number one Luo online media makelo ni gik migombo. Ang'ama kelo ni chenro gite iluonga no Marina Chieno Jamane Mbele. Chiene mineno to mbele ming'o. Pachiricho eming'ondo boka kawuono ni endi an gi wendo kaendi, wendo magoyo lwenj polo. Adwa ni omosu mokodu ni en ng'aendi, omiwa details ge matin kanyo na endo, kisha baadaye iringe YouTube ne kaje chendo te i-subscribe. Jatelo kapok wachako adwa ni kogi kaw thuolo ni endi imose jopiny mondo mi bed gi ng'eye matin. Kamano amoso ni kuona giduto te kamano mondo mutie nying Yesu Kristo no pako ruoth Yesu. Nitie ruodhi mang'eny ma ipako to gi seche makoro wan gi kai laksa machalo gi magi wapako ruoth Yesu. Ene mokelo ngima ruodhi modongo take gik magikelo, lakini Yesu tang'eni kelo ngima. Iluonga ni Henry J Junior endo an japako gi dendo mana ka ruoth Yesu ka ruodhi moko ka moko moparo umego to magi bende to mana ka ruoth Yesu ka kende ema peke kanyi matie mane ofisa ma Yesu nomiya tie manogure bawo cha to luongo nyinga ne Henry J Junior ta yeni yan ka to mako bada koro wadhi kode kanyakla mana kamano. Yes. Ingama japak kod dendi iluongo ni praise and worship. Kamano. In gi wende moko YouTube kaje chen. An gi wende moko YouTube. Inyalo diyo akia ni simu no en ma medinyo, akia ni en me so. Medinyo ko ni muli. Akong'eyo. To thoth kitiyo gi memulo. Tigwele agwela mathin tidiyo. Iluongo ni Henry J Junior. Henry J Junior. Mano YouTube. Iyuda. Okay. Dikaite YouTube imany Henry J Junior. Osegolo thumbe mabuora kanyo endo mapako Jehova. Yes. Okay. Kapok wadhi mbele ahinya ji de gombo ng'eyo ni to ijakanye like Henry J Junior oya Homa Bay, oya Migori, oya Kisumu, oya Siaya, oya kanye generally piny mar Luo kae. E pinywa mar Luo kae ajalno maja Korgorenga Jimmy. Yeah. Ka wacho kamano tapani seng'e ni maja Siaya County. Okay. Joma wiye gi ler kabisa. Kendo nitiere gik ma ok inyal kela kuom jo Siaya ovyo. Ok wachamo chele. Mano bende king'e. Niko puonjogo ma wigi becho kendo wigi tiyo kabisa. Ero kamano. Ang'omiyo un jo Siaya kata mana ng'ama war tiyudo ka en gachaya moro ne counties modong'. Ing'eni un kaka Jalemo un monego bed ni uenea luongo ni usawa. Manyiso ni equality. Nikech iwacho ni embele Ruoth Nyasaye to wachal kendo warom. Akia gimomiyo Jasiaya nenore ga ng'ama lich kata mana ng'ama war. Ing'eni jo Yahudi gi jo Philistine o jogi ok nyabedo machal. To jogi te pako ruoth Yesu Kristo donge. Mane pogruok mabedo kind jo Siaya gi counties mamoko. Donge Kisumo en county ten gi airport. Dong mano de magilawago. To ka koro wamanyo joma wiye gi ler manyalo dhing'o gik moko kuom ji to wadhi Siaya. Manyiso ni gini kidwoke muma to koro jo Siaya jo Yahudi jomodong' jo Palestina. Mano to ng'ere ya. Kwani Raila akan. Jagoro kaka neno endo miluongo ni LTN Luo Trending Nation kawuono endi wan gi jal mowar but kata ware to Siaya pok owuok kuom iluongo ni Siaya pod ni konye iluongo ni dong Siaya. Ing'en kwaloke Kiswahili wacho ni uhusiano mara gi Yesu. Emi wacho ni pok owuok kuom mano kuogi. Mano chalo law mar wako. Ere kaka idwa ni uhusiano mara gi Yesu wuon. Ne history ni matin kaka nidonjo luong ni endi ji mang'eny iluongo mopogore opogore yudo ka ng'ato osiepne mono wer kasto dhi olo ne wer to yudo ka duonde mit molo kata ng'ama noolo ne ng'ato be nodhi wer e kanisa to wer mamit mi jowacho bwana ino ni gol thon in ere kaka ne dhi donjo makoro ichako pako Ruoth Nyasaye. Ero kamano donjo na e gik matimo kata tich matiyo ka Nyasaye kae ok obedo mayot kamano. Nitiere okenge manakale to kana ne school
nathin sana koro nafwenyo no mpira ok anyal bedo. Nan ja drama to drama ni banwongo ni nitie joma nigi lony maloya maingi. Koro aduoga ywara chien mathin koro bang' chandruoge mathoth ma odhira mo ayudra kama nayudrano to Nyasaye ma jatim ni joge ng'wono notiyo gi jalno ma bende ok ne jalno mowar. Ne jalno ma ne timo thumbe mag wadendo gi dho ngere ni secular music. Yani gin wende mana mag jopiny. Kila ng'ato dak e piny kata ng'ama owaro dak e piny. Notimo wende mamoro joma nyaka ton gi mere wigi kata dhogi ma wigi wirre mathin koka giyud ka ginyalo donjo. Kamano. Koro jalni en the late mighty Kingkong. Mane jalo manomiya fwenyo ni kara anyalo wer. Nene ja Ugenya kamoro masani ok en ja Ugenya, sani en kama luongo ni Ugunja, en ja Ambira. Koro be nok ong'eyo ni jalni be ja turgi. Mighty Kingkong achiel mang'eyo cha ne ja Ugenya. The late mighty Kingkong ming'eyo. Kuso nitie moro ming'eyo. Ang'eyo international Mighty Kingkong. Mago thumbe mag tung ding ding ding. Ata thum moro nitie miluongo ni tung ding ding ding. Ogore. Mane onego iwach kamano. Kawuono rido manane kendi. Koro ng'ani mono inspire gi wende mag secular. By that time natimo gimiluongo ni hawking. Adak e street mathin to ayudra ni Nyasaye notiyo gi ng'ato mondo okonya. Mondo mi natiek skul bende. Koro ng'ato notiega e weche mag loso gige moko miloso mag taya. Iluongo ni wadendo gi dho ngere ni lampshade. Koro lampshade gi nwaloso gi godiechieng' to ka gi Friday godhiambo maromo saa 11 midhiambo wachako hono e beche. Uchako wuotho koro wawuotho e beche ni kope ba kanye menya yudo ng'ama nyang'iewi. Ne en gima ing'iewo gi joma nie ba. Koro nadhi kamoro tayude kogocho. To kaka nogocho chieng'ono mane chieng'a mokwongo bede club nyaka saboro. Opoka madh kong'o kaywa ndawa gik mag jawa go kadonjo. Tabeda beda kanyo. To aparo ni Nyasaye ne duono tuda kode. To koro gi kanyo endo ema obiro kama na wabede. To koro kaka jigombaka to chunya moro ko na penje weche moko mathin. To kaka na penje weche mathin gi to kono ne daka nita kone kama na daka. Moka nya wacho gisani. Bang'e kaka igombo ng'eyo kaka be nambi siso maringi. Koro wuoyo kode kamano. To kona ne adhi alime kama nodake matemo matek jok thurwa fea mane nyalo gola kama nodake nyaka kama ne the late Kingkong odake notama ma wuotho gi tienda nyaka kama nodake makalo Yaya Center we chien Ibe kajo pesa. Adhi kajo pesa. Yaya Center kise wacho mani chiko kajo pesa. Emomi okadwa tieko ne kama big the late Kingkong nodake. Koro gi temete maparo nodaka ni. Kop kibera bedo kodake. To wasekalo Yaya Center wadhi adhi kama odake kalo Kilimani we chien. Koro kana adhi magi kanyo endo iwuotho gi tienda. Appointment en saa 2 okinyi. Manyiso ni inodi wuok e saa 10 Saa 10 otieno. Ka wuotho gi tienda. Mauru Park Gardens akalo saa 11:30 gi tienda wuotho. Donge koro yien jo Yahudi joma manyo. Ise chandri baba. Ngene cheke magono. Agero kumiye gi chandro. Pade. Iwuotho. Ichopo. To ijoin tiol titimo buru. Okatimo buru. An buru. An awuon buru. Poga gi buru. Manyiso ni tie ng'ama timo buru to gi ng'ama chopo ka buru. En buru. Koro kana gi kode kanyo to orwaka to kaka norwaka to wabedo kode daka mathin to penjo moko to penjo manopenja gi mano odiochieng' mokwongo mamadho chai e odno to nochuna nabedo kanyo wik achiel. Koso pesa rach. Ng'ato miye appointment to nkechi mago igomba bila chai ain week. Koro gima ne miya bedo ka wik achiel ne nodwa ng'eyo the passion
ma in godo e music. Godo e music. To kona ne mondo mi itim gima watimo ni. Ok oyot. Nitiere gik manyaka ikale koka ibro ng'eyo gima onego bed ni itimo. Then sama bende timo mano, ema ibro fwenyo kapo ni adieri in jathum kata ok in jathum. Koro ne gin gi kijana moro kanyo iluongo ni Blavion bende pod dhi school to ne timo ne backup on stage. Koro ng'isa ni ubo bedo gi kijana ni mathin kamano kaka sadi e kaka wabro neno kaka imedo tegno to wachako rwake gima watimo. Koro atimo ne backup mathin e stage to nitie gima na fwenyo kuome adiere mondo watimo kamano. Kingkong ne gola sa 11 okinyi e ot gi kama madake no. Koro idhi tiringo nitie sentence momiye wer miringo ga 100 meters kidhi to keto timer moko poni mucho ng'adre kor ndara kiringo tichako manyien. To sama ichako manyien kichako dibicho gisine kawuono onge breakfast. Koro nyiso ni sama itimo gini ong'isi ni nyaka iket pachi. Ket pachi gima idwa timo gi strength. Gi strength. Gima itimo ni madhi konyi. Nikop thum. Ok en wera. Gini nigi difference bass gi keys. Koro nitie sama ni gima dwaro ni malo ni. To kaka idwa dhi malo cha nyiso ni nyaka ituonri mondo idhi malo. Ok idhi adhiya ni koro yot in idhi adhiya chwe. Nitie samoro midwa ni ng'ao. Kanyo podo kichopi. Ok ichiem. Mano kichiem. Koro nyaka ichop kanyo eka ngomerang dipo kidolo kuma. Giviwacho dangere kata maiti Kingkong komonene buonjo nyeni nyaka nawach gini e kamera yawa. Nyakona mo kaka neno no endo wan kaendi gi jatich Nyasaye ma bende pako Jehova kacha endo e yor wer. Inyalo dhi kacha endo e YouTube mare miluongo ni Henry J Jr. Inyalo dhi kanye YouTube mare imanyo Henry J Jr. subscribe nikech sambi subscribe no endo to iting'o nying Nyasaye malo kanyo no endo. Kiani nyaka koro ere gima nodhi otimore ma koro iringi ya secular because secular Monopuonj go manyiso ni na expect ni sani koro ne jangolo maduong' mokalo nikech notiegi gi ja secular. Notiegi gi ja secular to ana wono katimo secular. Yes. Kata kane pok ayudo warruok my first album ma ne watimo iluongo ni demo album. Ne watimo gi producer miluongo ni Ian en mzungu. To macha ne watimo demo ma Kingkong ema noterowa. Then from there oterowa school miluongo ni Obrain Magic Kenya Music. Obrain Magic Kenya Music. Bwana music iwinjo mabor. In fact na chichine timo music get kumana winjo ni atingeni en different keys and bass. Koni bass kao kalo jaja. Jaja mondo ming'e kige ba. Ong'eyo ba. Jaja kige ba. Koni ngeri sabini wazi chatachicha chena nyeni winjo music level moro. Koro manyiso ni kata sa munu ingi Kingkong kano teri kacha tu ino kitimo secular. Secular timo mane stage backstage katimo ne backup. Kitimo ne your former jatem. Yes. Mabenda time twice in stage. To work kanyo kakoro adoka mana time gige na koro nabedo kadi kucho chata tiego rata. Idhi tidok. Adhi tadu. Idhi madho chai. Bati dok. Chopo kama be koro kwa madhi kurom kata ode. Woro mumana kama dhi school kucho. Mano ne town Moi Avenue. Yeah, makido madho chai te bill ni. Etie inano kama sewe ya hotel. Yeah, Ranalo. Kanyo ni ma school no nitie. Yeah. Koro kanyo mwarome twatimo kanyo. But gima naduoga fwenyo ne ng'ato nyalo bedo ni en piny onge gima ong'eyo to ng'ani nitie gi gima kata president kotudre kode to yudo. Yeah. Koro gima ne kendo miyo Kingkong koro tudre koda kabisa. Kano serwaka e school mar music cha. Koro kacha dhi atimo kama to school no ne terowa kama jagwa gini ne time recording kama nameless gini ne time recording. Koro kanyo mwadhi time practical. Koro producer manene kanyo luongo ni Kensano tiyo Uganda Tanzania. Koro wadhi mwatudre kabisa mwabedo siep kode. Koro Kingkong nwango invitation the Netherlands.
to fuko dhi obwok matin. To koro bini nwadhiga kacha to koro ago mbaka ne studio kacha ni Kingkong nobiro e skul to kone gidhi timo cultural Netherlands to remo pesa. To bwana choko ni bwana ng'ama dhi mana gi ndege to chako du ng'ani nyalo loso pesa manyalo mi ok obi e studio ka mondo wang'i kaka wanyalo ng'iewo ne tiket. Tadhi apimo ni modhi e studio no majogo nonyiewo ne tiket mar ndege. Wow. Koro from kacha osiepo dhi obmoko kabisa. Makata ka koro tho motho kotimo campaign nochung' MP Kasarani. Ma weche no dando kanyo matis niko bang' lunch 680 modhi otho. Yeah. Koro kotho kamano to weche kanyo mang'eny bas bande ne chabodhi owuore. To bili no iro ka koro by then koro nasedonjo warruok koro okan donjo into detail. Yeah. Koro awuok koro kana kamano kata na album ne motimo mogik nitie one of my song in that one album. Yeah. That was fair. Mighty Kingkong. Mwero mkulu Abira Church. Okay. Alright, nyakore mo kaka neno no endo mano iluongo ni story mar akigi mumi edo na dende ni JJ, but no problem. Henry JJ is okay. Henry JJ, also HJJ. Okay. Koro ma wan ka ndigi brother Henry, gene jomo war mostly giketo brother nyaka bin kanyo. Brother Henry. Koro wan ka ndigi brother Henry kaka winjo ko wacho no endo nomiwa nonro mare matin kaka nodonjo e pako kod dendo kaka winjo no endo nyaka ibed sane makoro in japak kod dendo. Gin tabu magi ma maybe osetungi nyaka koro kumichopo nyini nikech nitiere samoro ng'ama gombo mondo odonje pak kod den to kia gima kanyo ting pak gi dende kae timo midhiero ni mang'eny koda chiedhe nadi bende nitiere pak kod den uting'o midhiero kamano. Okay. Nitiere ngima mar dhano e bwo piny kae nitie gik manyaka ikale. Yeah. Onge ma ang' ne wachi ni koro an owara an adhi maber moloyo mamoko war. Yeah. Wan duto te wan e bwo piny mamwalo ka kama wang' chieng' nyaka wuogi kendo podhi nitie midhiambi ma nyaka warom godo. Koro idend gi paka dwaro horuok mang'eny, dwaro ritruok bende mang'eny. Yeah. To achaya bende nyaka bedie yien. Nikop jomutiyo godo bende gibende gin dhano. Yeah. Emomiyo muma bende wacho ni dhano duto te nigi rem. Mak mana Nyasaye kende ma onge gi rem. Koro kaka dhano duto te nigi rem, wan jomo war bende gik mokale tuoche chandruoge mag loro ni gido udi kaka jomoko romo kodgi ko be romo kodgi. Manyiso ni umbe samoro koso ma iyud ka iloro ne ng'ato nyaka mari gini we kwache ni samoro koso mako jite. Ngeni ko ni samoro ngiso ni joma no wargi gino ka gikoso. No. Awache ni samoro koso ge janto Nyasaye osemiya ng'wono poko lor na ka. Jogo osemiyaga ng'wono poko lor na ga dhoot. Koro ngene awacho ni samoro ng'ato nyalo oke sawa we wacho ni ukoso samoro ng'ato nyalo koso. Koso mako ji duto te. Igore no kete baraj machal mane joma ware makoso. Okay, sawa, pole. Koso to mako ji duto te. To mak mana ni kuom ng'ama war sami kale gik machalo gi mago. To e bod chalo ng'ama idong kendi. Gimomiyo nyalo chopo kama chalo ng'ama dong kende. Nikop inyalo bedo gosiepo ni men to pok oware. Yeah. Odhi maber. En odhi maber. To sama katim iywa tole dwani mondo konyi tibene nitie penjo minyaka ipenji chunyi. To jalne dhi kawanade. To otiek kako seketa. Koro mago giko ma seche moko miyo ng'ama war jomoko tho shida moko share gi jowetegi nikop oneno ni kana share ere kaka idhi kawa. To ambe mayalo ne ji. Mayalo ne ji. An mabena dwan mondo awuoni ng'ama pok wacha mondo miyo irwago. But gima nyalo nyiso ji ni gik mane Yesu kale ka ne Yesu temo nyiso wa ranyisi mar kaka ngima dhano bende chalo. Ni usike moko nitie manyaka iti to nitie sama bende Nyasaye nyaka golnegi. But gima nyalo jiwo koda janeno marwa en ni king'ama war ni anani ne warruok makata imiyo mana kech. Kik iwuog nikop seche ma igombo wuok seche mamoko Nyasaye dwa oro ni godo kony.
to kinyana ni ana kanyo tidimori kanyo ni dwa lamo Nyasaye kendo dwa tiyo gi Nyasaye an ga diere ni nyaka ne bad Nyasaye. Sani kaka in jathum dhoni jathum mapako Jehova. Bende nitiere wende moko mag secular mamori kaka mag Angla minyalo keto kaka magera ng'ato dendo baby ne inyalo keto kata ka imende imedo go era. Weche hera ndik nyaka muma. Moko chuno nyaka manye mana kuom to. Nitiere nyaka muma. Moko ni ochuno ni nyaka iket thum. Wende mamit mag Solomon ne mo. To donge Solomon ema ng'acho ni ng'ama miyo ni to ka ng'iyo wani rieny maber mamor. Kendo pato gima iwake tieni lomba tigo ma ing'uti mora seche moko ng'adhi manyo gine to ma jathum ok oketo tigo to oketo pato oketo chia mar ng'ama nyako kendo wacho kaka ng'uto ng'olo dan koro kaluwe gi moma odonjo mamit. Koro mostly okimarori gi secular nitiere mawinjo kada kono secular nitiere mawinjo to gimomiyo ndomiyo winj secular nitiere a certain voice mamanyo in that song gima ng'ano timo kaka otugo gi duol kaka omiyo duonde nafas because ing'eni seche moko nitiere okang' makiki onge ng'ama osechopo waduto te wamanyo wahaw mondo wachop kocha. Koro nitiere duonde ma jomoko tiyogo e secular ka ma adieri manitiere ni Luo Nyanza waka to kuom ajawa wato onge adieri manitiere Luo Nyanza waka pok awinje agombo ni mondo at least Luo Nyanza kendo Omar ng'eni miya platform ni nitie weche ma sebedo na gombo mondo ng'is jo Luo Nyanza gimomiyo nitie duonde mang'eny mamise ajawa onge gimomiyo nationally Kenya ka music wane piny kaka joluo to johero thumbewa en no kwati gi gige thum kako winjore asegombo sana ni ka joluo nyalo riwre ka mondo wabed gi mara achiel wachungi mondo wating tung Luo Nyanza malo nikop kata ken rumba music ma jonjone gene timo ka onge kabila matime kende Kenya to kata mana jawa onge kabila moro matime kiwango manyiso ni ng'ani ochalo ng'ama nigi lony moro ma kata koponi koro nitiere awach ni nitiere organization mobile Kenya ka madwa timo gi chenro mag kata mana voice coaching and that wibo yudo ni Luo Nyanza wakang' ni kwanywa nikopo kwase bedo ni wadwa lony voices wan gi lony ni wadwa wero thum ji omiele ba wadwa timo thum ji omiele crusade but koro kwadwa time kiwango moro manyiso ni lony an joma luora duto te sani timo thum yo mar lony nitiere kaka thum itimo ne arrangement ni from one bar kodwa the second bar ang'o monego bene timo mondo chop kacha to kopo ni wadhi e climax ere gima nyalo miyo gini koro bed gi pogruok moro ma ng'ato ka winje ite to winjo ndhandu moro mosebedo kogombo mane gima onego bene watimo manyiso ni wacho ni kata jothumbe wa mamalo madongo gini nitie gima ng'eny mapod gimise voice kabisa adieri mantiel ma kopo ni sani endigo wan gi jomoko moko ne waluong ka kop ma ok nen show gima nen show wan gi joma lony e weche thum e Kenya ka moko gin nyimigewa moko gin wuonewa moko gin kwerewa tinwang'o kabedo marach kopo ni wan kata mana kod music competition mar voices ting'isi ni omera in dwadi no onego bed ni pod idhi us go omena mono mana nyawa hono omena chiwo okay un kaka jo gospel wan e jawa kone wan gi upcoming wan gi star but un to koro kaka jo gospel upako Jehova wakeni umbe group yourself into upcoming star down going mago gik matimre e piny mamwalo montiere timre kamano kata mana an upcoming artist makoka apiny iluongo ni Henry
Nyingi na ni kon gima ber kabisa nikech ji donjo e kore, nitie jomono donjo kwa chako, nitie jomono donjo e diere kanyo endo. Adwa ni kon gi kikange Omari to machiegni mini keto cha we penj baba kon jogi nyingi. Nyinga en Henry J Junior. Mano yudo Henry J Junior. Instagram Henry J Junior. YouTube Henry J Junior. Yeah. Mane yuda. Koro in manyi Henry J Junior. Tidhi yude kanyo no endo. Owacho ni bende e piny mar Jehova kocha pod en upcoming. Pod ohao mondo juk jowetene. Okay. Okikona maybe okang' misegoyo nyaka ne chak wer nyaka sani nikech ang'eni ok en kaka nyocha chake be kiny be ok ne bed kaka kawuono kamano. Be nitie atwa misego kode minyalo wacho ni bari nyaka na chake gi sani tasekete kuma chalo kama. Kang' magoyo kode en ni kaka na chako kod kama nitie kawuono nitiere pogruok. Pogruok mabedo ni apuonjra kaka piny ru pile ka pile. Yeah. Mondo mi atem timo gima nyo tama timo nyoro. Atim kawuono. Mondo mi ago kang' machielo. Yeah. Thum en gima wacho ni music is wide. To kako duong' kamano kamimako kanyo idhi gadhiya kik ibed ng'ama temo timo gima wadgi timo. Tima mari to mari no be komuoch to ibed ni in mano mari. Yeah. Ibiro gi gima onge machielo matime. To sani endigo kaka kora tiyo kod beats mag ohangla e gospel, an gi rumba to an gi ohangla beats. Ng'ato nyalo penjo ni ang'o momiyo ng'ani timo ohangla gospel. Ohangla gospel, yes. Luo cultural music en combinations mar ohangla, orutu, nyatiti gi dodo. Koro mano e thum joluo. Yeah. Mano e thum joluo masie. Manyiso ni joluo ningo understand ni ohangla it's a beat, is a type of music minyalo tiyo godo e pako Jehova, inyalo tiyo kode e timo gik mopogore opogore. Onyalo mana kaka chal ni in gi piano. Piano igo e church to piano igo e bar. Koro it is the same thing but koro kaka itiyo kode momata. Mok ni ohangla nyaka wer mana nyaka digo. Ka iwero gospel ohangla ma ji wacho ni. Tiyo ka jomoko nyaka mano ohangla. To ng'ama odhi studio mogone gita, ogone beats mag Lingala. Wigi wil ni Lingala music oti kode secular. Koro matter is just the rhythm and beats to instrumental. But koro weche mon wacho ema pogore. Exactly. Donge kamano. Awinji maber. Sama jayalo odwa idho ndege kadhi Amerika. Oluonge odhi oyalo Amerika. Dako be die gi ndege mowacho ni mama joyalo. En gi ndege, oidho ndege. Ndege ni oting'o jarege. Ndege ni oting'o ja football. Kendo weka nano ting'o. Ka e ndege ka. Nitie attendants mag ndege. Mang dwa kalo ne ka gichupni imanyo ini mime na gimi tiyo. Ka inja kombo timi mime na. Ka inja son timi mime na. Koro dagi wajento. Na idho ndege mana majo pulo ni. Nya ndege butingo kong'o ni hapana. Kendo samoro pilot uchungi kocha ywanda pe. Ni to pilot madho manda ama okaidi. Eno mano donge. Yagoro kaka winjore ndo wakende ki Henry J Junior. Henry J Junior en kache YouTube mare en gi thumbe sana kendo according to kaka wuoyo chalo ng'ama nigi plan ni mbele ka to drop no video moro ma serious. Ang'eri ang dhi okonwa kanyo no endo. Kapok drop video ring kache YouTube wadwa ni wa support kaka joluo ni mar wano kanyal kuonge une manya kukonyo kwese chopo kacha tuwa chopo kanyakla iwinjo nikech en un victory mare en victory mare iwinjo chieng' moro ni bed kanyo tiwacho ni bwana wan ema wating'o Henry J Junior. Koro ka in kanyo no endo sama iwinjo wach no ka 1 minute ring kacha YouTube mare man Henry J Junior mondo me wating' nying Nyasaye malo. Gisani ni indi nyalo konwa ni tiji mar gospel ni en main job kose en side hustle kose en itima mar passion not as a business. And okatime ahinya kaka business until gik matimo. Yeah. To
gige matimo we ma support my music. Okay. Manyiso ni in gi businesses ma support your music. Gige matimo businesses. Okay. And gige matimo ma support my music. So mano endo matimo no ma support my music. Mano is my own ministry. An jalno matiyo koda nyithi kiye koda mondo liete ichopo negi kuonde ma gintiere mako bedo gi kendo timo gi malo ma nyalo bedo gi chendo. Nyasaye oneno kaka ok kinde machalo gi mano. Koro my organization iluongo ni Salt Light Organization. Salt Light Organization an ma Nyasaye omiya ng'uono achalo kaka director gi sami gi kanyo. Katiyo gi ji mathoth e gino endo. Kata mana chopo ni skunde, wachopo ni skunde man gidwaro. Watemo konyo kare ma wanyalo. Gie sani kokwachako wa piny. Salt Light Organization. Okay. Mano is a registered organization. Mokeno gini wuotho go maonge. Mano gima kidhi e sirkal tiyude ka entiere. Okay. Ma ng'ama ni oko kanyo to maybe nigi nyathi kich moro to manigi dwaro to unyalo neno kaka ugine. Onyalo contacta to wang'iyo ka dwaro ma en godo wanyalo chopo koso wanya chopo. Okay. Nitiere dwaro moko mopod gi sani ok wanya chopo to nitiere moko at least koro iyudi nang'o, for example ng'ato nigi nyathi kich nitie chiliel moro kumoro kia gimomiyo chuo liete to ji are not considering, but maybe organization mone bine chuo liete ena mond liete. Organization mar Salt Light Organization Kenya deal gi mond liete to gi chuogo ma monde gi nosetho. Awach mano mondo winj maber. To wadili gi nyithindo ma nyithi kiye, to wadili gi nyithindo mane gi parents, jonyuol gi both nitiere, to nyalo margi ne piny kabisa. Nikopo wi thoth ndalo mang'eny ji wigi wil nitie joma nigi nyithindo to konyal kata tero nyathino skul. Entie ok ni otho. Entie but koro nyalo ne piny matin. Ai kendo be wadili gi nyithindo ma gin be jonyuol ma seche moko mama mantiere, wuoro onge, seche moko wuore mantiere, miyo onge. Iluongo ne single parent. Okay. Wadili gi cases machalo gi mago mondo mi watem konyo jowa ochopo kar machielo. Ere kaka jogi yudi? Kaka jogi yuda aparo ni nyalo migi namba. Wene gi namba chup. Namba mara ni 0722. Wawacho maler kabisa ni koponi ati in gi nyathi kich man gi dwaro. Ne nitie nyathi kich moko mawinjo maber molokore jok maniko. Nyathi kich man gi dwaro ng'ama wuoro ma chiege nosetho ni man gi dwaro, ng'ama miyo ma chwore notho to onge nyalo to nigi dwaro. Geza boro onge nyalo lakini ok en gi dwaro. Kata nyithi kiye, tafadhali kaw namba ni endi mae mibiro contact go, iluongo ne Salt Light Organization. Ineno ginyalo chung' ni achiel ari adek manyalore. Tie moro minyalo keto ma ok nyalre. Samoro ko nyathi kich otore ati en odwa plot kare. Nyathi kich dwa plot kare. Koro tafadhali mig namba 07. Koro kapok wamiyo namba sami nyalo bedo nyathi nigi dwaro. Dwaro no nyaka wachop ma wang'i. Sani nitiere nyithi kiye ma fake. Ma ng'ato dwa mana loso kodo pesa. Nyithi kiye miloso gine. Koro nyaka wachop kanyo ma wang'i condition kata chal mar kanyo kama gidake. Koro kidwa mondo ichopnwa namba en 07 07 22 22 auchiel ang'wen adek auchiel achiel ochiko. Wanuoyo gi dho ngere 07 22 64 36 19. Hapa ni namba ne unyalo miya Tomi, ke Tomi nyathi kich to en gi dwaro mag instrument. Salt and Light Organization. Tafadhali an kaka achiwo no ngeni anahero kania achiwo information hiyo Atomi nyathi kich to en gi dwaro mar instrument. En gi dwaro mar instrument. Koro wano kwa chiwo instrument. Wachiwo buge, sanitary towels,
to gi part of your education. All right. Koro ki ng'ama dwaro instrument. Dhi miela mele do duka. Abi gini. Ebero kaka winjo no endo wan ka endi luongo ni Henry J Jr. Henry J Jr. tiyo gi Salt Light Organization ma deal gi the less unfortunate, wawacho kamano no endo, to ruoth be ochako miye were kanyo no endo mar pako Nyasaye. Koro ing'ama nyalo fall in between, inyalo neno kaka timo, inyalo dhi e YouTube kacha endo tiwinj wende ne gin wende sani sekolo wende adi kama ariyo nitie YouTube. Yeah. Wan kod ating'o wang'a malo. Ating'o wang'a malo. To wantiere kod nying maniyudre kod maber en konyruok. Ai kod hera Yesu. Konyruok kod hera Yesu. Mago ariyo go ni YouTube gi sani. Yeah. To wan gadek gadek YouTube. Koro kidhi YouTube to ibro yudo gi kanyo. Koro tim gima necessary mondo mi nikop samitimo kamano ikonyo nyathi kich moro kamoro. Samitimo kamano kata an awuon nitie kaka iting'o ministry na ochopo kang' machielo. Kuom sama ministry na oting're malo, chiliel chok nyal nindo kech. Sama iting'o ministry na malo, nyathi kich ok nyal dhi skul maonge wuoche. Mano e gimomiyo watimo gik mwatimo gi. Koro machiegni kama wadhi timo video moro mar Osana. So wende duto te mwatimo, mane title mar album iluongo ni Osana. Do album pok orumo. Koro wadhi timo video mar Osana madhi bedo oko machiegni kama endi. To ibed machiegni kodwa mondo sama video wuok to wayudi mondo support. Mondo mi wago kan machielo. Wachung' kaka joluo, wariwre uru, wanyuak kaka machiel mondo mi wachung' kod oganda wa, wachung' gi nyithiwa, wachung' gi mondo lietewa, mondo mi wayud kaka wanyalo konyo. Sani nyathi luo kosomo, nyathi achiel kosomo e village nitie okang' mwago kode. To sama osomo kamano ok ing'eyo gimonyalo bedo kiny. Koro kik wanane ni nyathi ng'ane kaka wuon gi notho, kaka min gi notho. En to koro mar odong' ni gimonyalo timo en bero ni ji yien, ombo ni ji pi, kata en emiyore sama lielo neno. To seche moko nyathini ne nyalo bedo president. Onge ng'ama nong'eyo ni Obama ne nyalo bedo president mar Amerika. Wuon gi to nosetho moyiko gelo. Koro sama ichung' gi ng'ato, kik ing'i gimomiye gi e seche. Chung' kode ni kop kiny onyalo bedo ng'ama duong' kendo nyalo konyo kapok watieko kanyawe moka penji ni endi in kaka ng'ama war. Ing'eni imbe kori lande Injili. En ang'o miyo nyithi pastors mang'eny iyudo ni bayo moko be bedo urore matin, kata kidwaro joyath, jonjaga gi jokong'o, nyaka iyude ka nyathi pastor moro be oledhore kanyo. Baba gito konyo ji miyo an nyaka pastor de lebra ayudo konyruok e oda. Generally en ang'o matimore? Gima timore gik matimore to ng'eny. Mamoko go ok wanya donjo. To dala ka dala nitiere gi yath manotong' to misege ne ok omuki. Koro misege sama chako kendo chako ti, to nyaka gik machalo gi mago bede. To kaka wan joma tiyo ni Nyasaye, nitiere miere mwadonje kwalamo ni ji, to samilamo ni ji ka thothne wiwa wil gi utewa. Ni samiduogo to nego bedni kaka ne lamo kuchuchu chiel nyaka odi diremo. Koro ibono ka chunje moko nyaka luwi. Koro sama chunje gi luwi, seche moko kono wika point kanye mo we odak. Koro kaka ranyisi mana machuok, mamana kuara manyuolo mamana nogero kanisa dalane. To kanogero kanisa dalane, ok ne nyisi ni nyithinde duto te ne nyaka bed joma owar. To dawa manyuolo minwa ne dhi kanisa to ne ywa ndawa. Kanisa de dalane to ywa ndawa. Koro pogruok no ineno kaka anene. To an dalawa manyuola kaka an Henry, dalawa manyuola babana nyocha koko chako di kanisa machiegni, lakini nyithindo manyuolo duto te to Nyasaye owar. Koro pogruok nyalo bedo ni gima nopidh chien ema nyalo wuoyo be mbele. Kop kakoro adonje e weche mag dende gi pak ni koka minwa konwa ni kwar mamana ne wer to wer manowero ema ne ochango goji.
Dero ka ne onge wang'o, lakini ji ne lawo ringo dalane ni en kowera wera kata kidonjo rang'any to oseng'isi shida gi te mong'isi ni onego idhi tim magi kokalo wer. Koro maka iluongo ni juogi, notiyo gi juogi mondo mi okony ji. To koro kowara ma juogi owuok ma Roho Maler odonjo, chang'o ma mondo Roho Maler ni mondo okony joma chielo. Koro ka watiyo tich Nyasaye, wabende wan dhano, kata utewa seche moko ka jomachielo moko yware kae kaka wabe wantie. Koro kik une ni ok wadak kodu, wan ka kik uringwa, wan kodu ka. To sama biro yalo ni Injili, owadwa nyaminwa, yawe iti tiyaw chunyi ma iye. Kup Injili no nyalo konyo dalau, Injili no nyalo go kodi okang'. An kadwa mi matin ka watieko, an kana somo kachopo e klas 6 jochiende noramo nokasomo. To Nyasaye malimo dala nolimo minwa machaka dok e skul masomo. Katieko klas 8 jochiende noramo nokadhi secondary matieko 2 years kapok ajoin high school. To Nyasaye majatimo hono notimo na hono. Asomo mok minwa golo kata siling kata wuonwa through ng'ato machielo. Koro Nyasaye ni kimako mama na nyaminwa wadwa ok doweyi, nyaka go kodi okang' to nyakini bari Nyasaye nyaka olochni. Ayubu wacho niya, ni nitiere geno kata obedo ni yien nosetong'o mamisege to koro osetow e lowo, mang'iso ni geno onge. Dala uno ang'e noselor rangach kendo osewach ni onge gima ber manyalo wuok e dalano. Kata obed ng'ama nyako ok nyal dhi tedo, kata obed ng'ama wuoyi kowuok ni dhi Nairobi manyo tich ok oyud tich. En tich manyalo timo maber maduong' malich en kok otimo chuku dala, to odwa ting'o kidi Nairobi ka nyaka odog dala. Tadwaro ng'isi ni Ayubu wacho ni misege osetow e lowo, ni to kuom ng'wecha pi yien ni dwa chako ti kendo loth amano. Dalano koyudo Yesu ma en pi ngima, dalano nyaka chak chung'. Mama sami mako Yesu, nyari moseluong nyingi kako chodo kako timo ang'ocha, Nyasaye biro luoke, ibiro neno bad Jehova kendo en mobiro bedo kony ni dalani. Wuodi mosewach ni kot onjaga ma en mane gima nyalo timo kinyi koru kendo godhiambo kogik. Kimako Yesu, Yesu biro chako tie iye mine duoko mar Jehova. Koro jothurwa wamakuru Yesu. Yesu ni duoko, Yesu ni wang'ayo, Yesu ni ngima, onge ngima machielo. Amen. Erokamano nyakore mo kaka winjo no endo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kawuono ne wan kaendi gi jati Nyasaye iluongo ni Henry J Jr. Inyalo dhi kae YouTube mare mondo imany Henry J Jr. En kae endo okonyo ji achiel ariyo adek kokalo e ministry mar Salt Light Organization. Inyalo manye kanyo no endo, namba no sechiwo kanyo no endo, hodil gi nyithi kiye, mon liete, jok mok nyal to gi gik mopogore opogore, gichiwo gige skul kamano no endo. Inyalo manye kanyo. Owacho ni koponi ati in gi shida machalo kamano no endo, gikuong gibiro ging'e achiel ariyo adek ka en gima owinjore adier ni ginyalo konyo to gikonyo. To mago e gik mwadwaro e piny mar Luo kanyo no endo. Ka watieko, adwa ni chak inwone genwa dichiel nyingi to gi kaka ginyalo yudi kapok watieko. Nyingega en Henry J Jr. To kidwa yuda e Facebook an Henry Chieng', kidhi e TikTok an Henry J Jr., YouTube Henry J Jr. Mano e kaka inyalo yuda. Namba ni? Namba na en 0722 6 4 3 6 1 9. Kigo namba no tibiro yuda. Nyasacho madigwedhu kendo Nyasacho kwe omiu kwe ndalo duto. Thank you so much. Inga mani kanyo no endo koponi pok subscribe na channel liendi. Subscribe inyalo manya be e Facebook kachi iluongo no Marinash KE. Thank you so much. Wachakuru warom kendo next